LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Tagruok adina dieri. Tagruok ne kawe ma very serious ma. Nenori. Yes, nyakoromogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo elela, and kawuono wan kae iluongo ni Landos Cafe and Lounge mabende yudore Bicenter. Jomoko wacho ni onge kuma ber yueyo East Lando, hapa ni poki wuotha. Bicenter kisechopo to manyane kumiluongo ni Easy Autogas. Kisechopo kaendi idhi yudore kuma ondik ni Landos. Donj kanyo jolue manka wan joluo kidonjo kon ni winjo kuma Lando imi gweno nono e bilna. Sawa? Gimoro mara kisemadho gochna namba 9 mane screen ni. Kota machule ke nyalo chulo. Kech tamo ji, ngeni ngato nyalo goche to. Kosen ko dhano jothurwa. Koro ka kuni ni gochna to yudo ka koso. Yeah. An kaka pile por gidera numari nacho mari chino jamono mbele chine meneno mbele mengondo buka. Mete nyalo wacho numari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Wan kaendi gi ji ma serious. Batha kaendi ngeni romantic pastor. Yeah. En pastor ma kopo ni jaudi odhi lemo kanyo to nyako gine gimoro. Kore ka wan gi engineer Juma the boy. Jatelo kungi mos jopiny. Iselal mang'eny. Iduogo gi gik moko ma serious. Sa in go mano ma ananeno go Gachagua. Dongne giwacho ni ne chulaga. Ko ingenia. Akia ni duration go masebe ko kwanene akia ni ngamati chulaga. Tingeni diere kama ne giwacho ni chula. To kata sana onge go. Sim na nigi sim Tecno. Muna kon gin gi kiani ma wuoyo kuro. Ina sama chuli no. Tare me wacho ni umari ko chabur bede gari wadhe. Gachi me ko. Alun be ki kilan ne ya. No, ana wacho ga dieri. Umari onge gari. An natiyo ga ga engineer Juma the boy. Mabere no kanya olo fuel by the way. Gari cho inga ole fuel. Ngai kani wacho ga ni umari olo fuel wadhe. To ber but gari jo inga ole fuel nen ka haya do nani manan kodra ki nen ka haya neken mara sani ko kapango adwa dhi ka mal loan. Okay. Lipa mdogo in fact asebedo ka gombo gari mano mi betio ka okwanenore nikech moro chane no semaya mos jopiny. Okay, kaka pile an kaka ging'eya kaka ung'eya engineer Juma the boy. Aparo ni aselal but lal okochuno ka lal golne simu cha manager dhigine. Mano mara kasi ngeni manager kopo ni ati wayuare go to kae mikuonge riemba. Yes, engineer Juma the boy. Gik moko setimore mang'eny. To in poko winjo duondi. Dapa nitemo kono gini inyalo survive without LTN. And he say prove gi right. Hiyejo gi say prove right. Koro kiki cheki prove gi kendo. Wanyalo support LTN. Kato wakati waonge kamera. LTN nyaka dhi mbele. Okochuno nyaka wabede kamera koka LTN nyalo dhi mbele. Yes. Ineno. Okay. To gibe okochuno ni gini manyaka wapuonji gi kwa LTN dhi mbele. Exactly. LTN bro dhi mbele, gibede, gionge, LTN bro dhi mbele. Nitie gik mosetimore field mara jawa kama ng'eny sana. Tiselenga kende kawuoni chaknwa gi mane
Audo mana mipenja aparo ni anto memory na to lach an gi almost terabytes mang'eny sana. Masani kwa chako wado chako gi current kwa dhiye mafed. Yeah. Wachak gi Aquino Chogo gi Tony Nyadundo. Tie jok moko muno wacho ni Tony Raj, jomoko be wacho ni Aquino Raj. Ng'ato naneno kogol version de kacha chane jogi chalo jok muno date to koro obiro dhawe mbui nikech kano ng'iyo Aquino Chogo to yudo ka Aquino Chogo follow ji adi Diario. ma en Tony Nyadundo gi nyare mani luongo na Ambo wacho ni bwana Aquino e TikTok kai follow mana ji kosa play ni gino. Kiki nini aparo joma ng'eny aparo no se ging'e ginero. In fact mokwongo Aquino Chogo en ng'amo kwongo. Aquino Chogo ng'ene one of the artist, yeah. Artist. Madako kusema decho. Nikech ng'ene awinjo ga ne Aquino Chogo Garoji Chogo malonye go. Aquino Chogo awinjo ga winja. Aquino Chogo koro en artist madhako. Oh. Muwero ne japaprie ko wondiga kare laini ng'eny wuodhe gi ng'eny. Oh. Lo gima duoga fwenyo niya king'i artist giwero gik matimre ne gin giwegi kata gik ma gin giwegi gitimo. Okay. Yeah. Koro koponiwa Mkurite wacho ni Aquino wero japap. Okadwa na wachi but koro mani kumikela. Oyalo beli kata eno japap. Pap to segoyo makata inisewinjo. Kata Power Queen akia. An ng'en by the an ng'en ni winjo Aquino mokwongo awinje i pap. Kitu Aquino winje pap, okiwinje to. Kit pap manogoyo, goyo manogogo pap. Emomiyo winjo Aquino Chogo. Nikech before ne wan gi No, adwa ni dhi moso, okadwa ni wadhi mate. Ikuongo winje Aquino pap oketho. E pap. Gi jok mane gigogo pap. Oketho. Magi mokwongo lande Aquino en pap mare. Pap manogoyo emogole oko. In fact joma nogogo pap emanochako gore. Nikech nyaka be nitie sukari momanen go. Aquino chalo gimomit. Ochalo gi. Doni ano mukabile okiani sambile miwacho no. No, wacho ni chalo ne gi sukari moro. Gore wacho ni tiparo niya, ing'eni ga wacho awinja pile ni gima mit emigorruok niya. Ng'eno. Jogo notimo nobedo kamano koka duoga winjo na Aquino Chogo en koka kang'iye e mtandao tano kaka en jangolo ineno. Okay. Before kanya nang'e mana Lady Morin ineno. Okay. Koro from kanyo jogo ka nosekete somewhere joma ne gigogo papgo nosekete somewhere mo ong'ere ineno. Okay. Taparo ni nitie kaka oduogo ba nyong' kidogo nikech kang'iyo Aquino Chogo mach ok en talent. Aquino ok en talented. Aquino Chogo. Aquino Chogo miwinji wacho no. Apenji sani nyiradi magongolo. Bwana nyiri ng'eny to Aquino winji. Design mogoye go dongo goye design Lady Morin. Ngata nane wa Aquino ni ane line de gogato. Okay. Nyiri kata sanie awinjo kan iluongo nitie Queen gi King. Queen maro hangla sani ena. Sani to ka poka neno momaka. To before nenga. Dong Lady. Lady noto karang'o? Osegwaro. Tiparo kako sanie ema King sani opong' ma in fact King sani ng'eny ma King wen mana King wadgi, King wen mana King wadgi, King wen mana King wadgi. Ang'o Queen dak wen Queen wadgi. To Queen ta sani awinjo chien kana awinjo ka koro nani osede, koro Queen awinjo ni dhi bedo achiel. Mane dhi bedo mana Aquino Chokuno. Ineno. Ni Chokuno. Mo mie nafas sani ane pap kende.
To kalure emomiyo anyisi niya Aquino ok mare cha ok en talent. Kara Aquino tema ang'o yawa? Kok en talent kara Aquino tema ang'o? Aquino pan nodwa mare cha ne dwa bedo kaka hardworking lakini oduogo fall. Nikech nitie ng'ama nigi talent to ng'ama tiyo matek. Ineno Aquino nochako tiyo matek. To ka nochako tiyo matek, to donje pap. Aquino donje go pap. Odonje pap. To kodonje pap, ing'e gima wuondo ga ji niya. Seche mise ng'eri kaka ino mari. Ing'eri ne onge ng'ama nong'eyi. Tiduo ibiro dichiel tidonje pap. Tinwang'o ne wane pap kae. Koro seche mibiro ka e kar mondo itim atima gima nogoli piny, mondo ing'eri gi ginero. Tiwe gimonego bed ni ing'eri go, imanyowa, idwa ni mondo waketi mondo ing'eri. Nano. Okay. Kanye ma downfall mar Aquino nochakore. Aquino sani dikoro ni mabor. In fact, aparo kata dikoro ose nyaka dikoro tie nyaka jok mose ting'o malo. So Aquino is not growing. Aquino is a downfall. Aquino dhi piny. Ok no dhi piny. Aquino no dhi piny. Makta gik magitimogi, ineno. Gik magitimogi kata magorok minego gidhi gore go stage, odwaro mbi moro at least mondo mi jong'i. In short, Aquino obiro gi wach Tony Nyadundo mondo oyud attention. Attention. Nikech Aquino noserumo, attention noselal. December borie. Makamera makiwacho ni ng'ato rumo. Ting'eni December ka ema dhano dondo. No, wach matek gi ngufu. Ni Aquino dwa attention gi wach Tony. Aquino dwaro attention. Kosi iparo niya, to attention odwaro niya katimre dwe mar 10, wani dwe mar adi? Ma dwe mar 9. Dong'e niya jogi chako dondo e dwe mar 11. Kata sani dong'e nitie ng'eny ji ma pod ninda. Girito dwe mar 12. December ji te ong'awo bana nyaka MC. Koro ng'en at least ko omiyo ji attention, tinyal pare ka lines ka dhano osebedo booked, at least inyalo pare gan Aquino chogo kara ne niga tie, inyalo miye seche ma inyalo miye kamoro kibandaski moro, onyalo dhi pa mwene wuoyo marach yawa. Imagine miadi, akene miya kene nyako nikech design molosore kinyako. Ber. Aquino ber to ber. To ber no mane downfall mare. Kwani ng'ato ok bed maber to gothumia. Bwana kinyalo ng'e Lady Morin a time mano diere mano kaka time mare, mobukore gi mo. Ma koro lando. Koro iluonge ni chi Joko Galo. Kanye ma downfall mar Lady Morin nochakore manyaka kawuono oonge. Ineno. Okay. Mono sedhi modusore. Ma koro Lady Morin iluongo ni ma Chiko Galo. E kaka ne en kanye. Ineno. Koro Aquino ni, inyo kanyisi niya, gima nogole piny no. Notemo nikech ing'e niya ng'at ma nigi talent ineno from piny. Ineno. Interview ma otimo mokwongo abedo piny awinjou. Ineno. Awinjo kipenjo aroji ni hike kanyo mowacho. Ineno. Ng'ati nano konyisi niya kiwinjo higa ma en go gi thumbe mosegolo. Mano ng'ama nigi talent. Ineno. En gi talent ma gimodongo onego bed ni otiyo matek mondo mi talent neno osud mbele. Ineno. To king'iyo chakruok mar Aquino chogo,
Akwino Chogo aparo ni obira bira dichiel. Tapano biro ka en gi higni modhuro. To higni mobiro go modhuro go no, mobiro go dichiel. In fact album ne mokwongo wende Akwino mokwongo wero na. Akia. Anakia ya. Duma. Wenye anatana wacha ni awakia. Ten gwenda di. Ang'ang'a nitie moro no wero go Raila. To gi moro mawacho ni japapo ng'enye gondiga. Kare. Ingen Raila, ha? Raila to seche midwa chako, Raila pani ga gimbi moro makopo niya kata ana wuon kiny kachung. Acho niya adwa luonge nying Raila. Anya luonge kata na marach ineno. Idwa ka vuma nikech luonga taja nying Raila. Nying Raila. Tanyalo vuma. Ineno. Then from there manyiso ni kakori kwano wende Akwino to wagolo mar Raila. Mar Raila no goloko. Nikech kakori dwa wacho mar Raila, onyi TB mosedendo Raila machalo na en ka Raila TV. En ka agwamo tiala. Osedendo Raila machalo na. Okay. Onyi papaje no wero Raila machalo na. Ni awana Tien kanye. Tien kanye. Onyi. Koro mago chalo chala paka. Machanga masani ondiki. Mar entertainment. War machanga masani ni pera. Onyi winjo ne ni matiyo gore gi jothumbe manini kor gajo. Eni mothiro jothumbe makorgi. Gino wacha chadie. Eni mothiro jothumbe makorgi. Eni omanya kata Sifa Nyota ne. Nikech ineno Nyota ne nosevuma. No, nitie gimoka winyi. Onyi papaje tich ne maduong'. Kamineno ling'eno, otiyo matek, to tich motiyo matek en mayo jothumbe mabiro ma piny Nyota. Ni onge upcoming manyalo bira. Kwano nyimi luongo nyinge no rach. Onyi papaje. Ento rach. Chape orach to wanti mwani wamiele. Wani wamiele. Kone rachi neno udong wani mwangi. Kono nyini imbi rach. Kono nyie kamera ni imbi rach. Gimonego. Luoro nyi no. Todo nganyis ne. Gimonego. Ang'o mibadhoria. Lingwa. Mbaka ni mara ni machake. Gimonyi onego tim. Gin kaka jok manosevuma. Rumo oktam. Rumo koth gik. Kiki wach ni onyi rumo. Kiki wach ni onyi rumo. Bana jogo noserumo makata mana Tony. Ineno kata mana Tony be. Ing'eni ka onge gik moko ma ko giketo kaegi. Ineno. Gidwa ni giduog mondo gitem. Koro gidwa ni giduogi gi yo mopogore. Nyaka Tony noserumo. Tony jadun. Wabiro kanyo watiekre go nyi. Ko ne watiekre go nyi. Chwado nyi. Neno kopo ni ani setimo maber manise ng'eri. Onyiwa mielo, onyiwa support mochopo kama nochopeno. Owero nwa Raila mwaneno. Koro ang'a monogi bedo piny. Kwanza gini monego bed ni gin jopuonje. Masani nyalo keto upcoming to ginyisogi niya wan ng'e ni watimo mae gima emomiyo ne wachopo kae. To sani ka gini ma gin gi ego. Gini ma gin gi ego makopo ni wuok ne in fact kapan ka juoke moko minjo gi pete gi gini ma apan mimi gini master. Gini masters gini ma gitimo gidwan githirgo upcoming mabiro. Apenyi Migori County sanie onyi wacho ne njaka. Onyi ja Homa Bay. Ja Homa Bay. Aya Homa Bay. Ere jathum marauma kata man gimbi e Homa Bay. Homa Bay to sani segolo thuondi. Wan gi Elisha Toto. Elisha Toto ya Homa Bay, Aroji Chogo Homa Bay, Othicho Jasoba Homa Bay. Queen Nyandewa Homa Bay. Homa Bay ng'eny. In fact, Atomi Sifa. Atomi to negi setieko. Atomi
kwa atomine maybe mana kopo no ywae ge to lukeli Nairobi ka atomi kwan kumi kwan ya twist ape idwa kwana na ape niyo nyo nyoti ne atomi ka koro se give up tio puro oh give up koro Homa Bay onge ng'ama odong'e kopogore gi Aroji gini ma koro ya ineno Aroji en wanyalo support wanyalo miye ni omede bedo Nairobi kae Othicho bende kopo nodwa ni obed somebody to Othicho dong vuma from home Othicho vuma home samore kona na mipi tadhiro ni pini pieri bana ineno Nairobi kae mimiele Othicho dala Kiki wach no gocho ne kombe dala. Kiki wanji no Othicho gocho ne kombe dala. Wan ingeno mari gima timo nyisinia. Wan ineno aparo ne wabiro kae ne gini ne wachako mondo mi wanyisugo jogi adier. To sama ne wachako nyisogi adier to ne gineno ni watimo makosa. At least onego bed jogi bedo ga piny to winjowa. Ineno. Othicho kok nyada mabi Nairobi ka. Kalure gi kit thumbe mowero. Ingen tieng gima ng'ato nyalo wero ma dhano nyalo winjo kata mana for some years. Othicho wero thumbe ma kodhi mang'eny to kinya tieko dweche 3. Thumbe Othicho tieko ndaledi. Thumogo mogik. Wero nang'o? Oya pi mother, oya go kumba, oya pieri, koro toko oya go kumba. To sani Sani wacho ni ya. Ni gini, anda madire kena ngoma machogo. Machogo. Bana okinyal bedo niya, iwero pono, okinyal bedo ni wero pono. Tidwa ni pono gi ovuma, ineno. Pono vuma gi duration nikech ineno. No, adwa penji generation ma wana. Kiki wachi ni dhogi no kier. In the next 3 seconds apenji question. Penji. 2, no, achage 1. Achage 3. 3. 2. 1. Othicho werango. Pono. Hey, wait. Othicho wero pono. Bwana wang'eyo thumbe ma ng'ata wero. Othicho to wero eno kogo angla. Gimo miyo no ka inda no chako bagni, ka no wero love songs. Mwana kena we interview ni bwate di mabore yao. Yene nyaka inda bagni Othicho wero pono. Wang'eyo thumbe ma ng'ata wero. Onyipa pa jayurumo. Okay. Ok ne onyipa pa jayuru, onyino oserumo. Koro gini ma gidong masters ma githiro upcoming gidwa niya gini ma gibedi nying ineno legacy mane givunjo cha gidwa ni o remain kamanero emomiyo ok ginyal yien ng'ata ma apiny mondo dongre. To kapo ni ginyalo yie manero gini ma dukoro sanie gi organize jogi timuru kama ini seno kata onyio sedhie kata mani ni mar ng'ato kata mana nini upcoming moro ni odhi kanyo mo apia kanyero isenene podi tini ng'o nyie iga man kaja primary school in fact apar kan madaye masani tigi wuotho gi daye nikech sani Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation.
Yes, Nyakuramoge, machiegni kendo wagol ma mokwongo. We are very sorry ne sound olal kanyo matin. But koro waseduogo achiel kachiel pod wan kaendi gi iluongo ne Engineer Juma the Boy, kuma bende watemo ng'iyo gik moko mosebedo katimore kacha chaendo. Akeni sauti nolal gi kanye nikech technician ne nitiere kako gina achiel, but it's okay. Engineer Juma the Boy, we wakawe gi kama na penji ni e case mar Aquino Chogo gi Tony Nyadundo. Who is to be blamed? Iwinjo the side mar Jaduong, iwinjo side mar Queen herself. Who is to be blamed? Queen otakia but Aquino Chogo emonego bedo blamed. Okay. Nikech niya, ing'en maybe osebedo kotimo gik moko mineno magalagala gi kuom gi jok moko ma hikgi ok oniang' kaka mare Tony. Okay. Ko this time aparo nyocha temo timo gi Tony. Mano gik magalagala machala ok wuoya. Ngin ko ni gik magalagala. Magalagala anyalo wacho niya. Gik magalagala. Bas, Okay. Aparo nyocha dwa temo go pap. Pau ni nyocha dwa teme gi Tony be. Maybe to backfire. Onwang ka Tony en ng'at moriere. Manyiso ni wacho ni Tony otamore deal. Tony otamore deal. Otamore deal. Ko ng'en deal kotamore to ko nyaka ng'ato ka ng'ato ngi kaka jitetea. In fact kiwinjo statement mar Tony en statement mar clear. Kata obedo no be ne odwa bedo attempt mondo donji kanyero to spirit mago en gi spirit mag juogi mag ohangla maybe notamore. Okay. Koro mane wenyisi niya gie sechegi Aquino en gimonego tim niya ohangla osetame nikech onge gi talent. Koro obede ot oom pi ogo dasta. Aquino timang'o? Obede ot oom pi ogo dasta ochiw kar nyuol opidh ne dichuo nyithindo. Wabro nwang'o Queen mabro biro kawo kar Lady Morin. Sani to Aquino onge ge? Talent onge go. Ngi kamera ke jogi pani wa collab kodi maro. No, onge collab mora. Wanyalo wuoyo ineno ng'ato kata apenji ne. Sanie nitie jok moko manyocho chako nyocha. Nyalo go thum. Kochakre sa 3 otieno nyaka kinyi. Iparo ni Aquino nyalo go thum awasadi. Kata mana 2 days kapok ochu. 2 days owerang'o. Tapapari ko wuondiga. Pap ting'en mano pap nosegoyo makanyo ng'iyo. Pap nosegoyo makanyo ng'iye pawno. Ok onya wuoke. Manto nyalo wero. Ka en japapno manto nyalo wero 12 hours. Kech manto ng'iye. Mara Queen nyono ne piny but sawa. It's okay. Iwinjo advice mamiye. Owe ohangla, odhi e ot, ted ne chwore. Obed piny. Ochiw kar nyuol. Obed piny. Oum pi. Onyalo twang'o kitamba. Omi dichuo kar nyuol. Ginyuol gi pidh nyithindo. In fact sani higni manigo niang' ma onego bed sani en gi family. Odwa nyuol ka en gi 50 years. Dungen gi nyathi. En gi nyathi onego bed kata mama wacho niya nyuolre upong piny. En obro pongo piny karang'o gi nyathi achiel. To kata an ng'en gima tame kata ma jogi an ng'eno kanyal bedo. In fact an kupune nyalo date ng'at machalo kaka Aquino Chogo no. Kok inyal mako ich within 1 month. To kendo wawera weha nikech mano nitie gimipanda itemo tugo koda game moro. Aquino en ng'ama imiyo ich to bedo piny. To were owuok ka owuok ajawa kabisa. Nikech onge gi talent. Mondo waduog wamany ng'ama nigi talent. Mano kane mawacho.
nikech onge gi talent. Engineer Juma the Boy In fact en emo medo thiro kata mana upcoming manyiri wetegi ok nyal dhi mbele nikech onge gi talent, otemo fight, otiro gi, owuogi mondo owe nini nyiri wetegi thuolo. Okay. Mondo wayier queen, wadwa queen manyalo kawo kar Lady Morin. Isenyono queen moromo. Akode. Kode. Jowuoyo kuome marach ahinya kodhi Homa-Bay, an ok aneno rachne. Niyo kiana Roji Chogo notang' ne gimoro ma kiani akode. Roji Chogo manotang' ne gimoro. Ni owinyore kama bwana mu. Owinyore ka Roji Chogo pogo bwana ma Roji Chogo koro ng'iyo ma konyo. Mimi nyathina manyako ma konyo. Wachane in. Jomoko wacho ni mano rwakruok mar akode kaka an anyalo chunga kode akoni akode mano rwakruokne. Akode ting'e ni en advice mwanyalo miye nikech akode to wiye tek. Okay. Akode wiye tek. Ko en advice mwanyalo miye. Manyiso jomoko wigi tek miwuoyogo. Joma wigi tek manyalo lokore wawuoyo, but akode wiye tek, koro akode advice mwanyalo miye. Chwad na akode advice. Mokwongo tek mari ne ber koso ne rach? Ok ninya bedo na maber. In fact chieng'no nayawo TV nonwang' kane wan gi jok moko mana luoro. To kaka ne gino apia kamane bedi ng'eni naduoga loro TV no ma wuondo gi ni ani stima olal. Stima ko blink to TV duogo ni. Imagine namanyo tactics manyalo wuondo go kech appearance mar kaka nowuok ni to taneno design ma akodho rwakrego. Tadio mar remote nyiso gi ni stima olal. Stima ne ko lal. Ne nyalo bedo na maber nade. Nani aungo ti wer maungo wero niya, wabed gi mfano maber, ni joma achienwa. Ini paro sanie ng'ato ma fuatilia, madwaro niya obed kaka kode. Ipan ng'ano in 5 years coming, ng'ano nyalo bedo nade. Awach ni ka ohero dhano koro amua ndwa bedo kaka kode. In 5 years ng'ano Nairobi in 5 years koponia ne Nairobi ka dhano amua ndwa bedo kaka kode. Timi gi higni 5 to Nairobi ka dhano bro nyiri duto te madwa bedo kaka en bro wuotho duge te. Nikech kogin gi bro timo molo kaka koro en afadhali orwako t-shirt machie gi suruaru. Orwako t-shirt gi suruaru. To koro jogo bro rwako iluongo book top gi suruaru. In fact gibro wuotho duk. Koro ng'ata manyalo iga mtindo mara kode mano ng'amo lal. Ineno. Ingeni sami wuono ngeni ene CEO mara kode Safaris. No problem. Ineno. Wan ingeni wan adiere mowacho. Okay. To kinyal bedo niya, in iseloso, in gi odi, gi nyithindi, gi dalani. Tidwa biro ketho nyithiji. Idwaro niya jok mabiro madongo ma piny mondo kaw tabia gi motop. Kata nyathina kopo ni nyalo kaw tabia mara kode, anyisi ndhi daga kode. Magole nyi list mag nyithina kabisa. Yeah. Bigina kode is a millionaire. Tape donge momiyo odwa ni oketh nyithi jomoko. Nikech en miyo ni en ang'o munyalo lose. Higni ben go higni moseniang'. Ma in fact koko timo kamano ng'ama nyalo recognize en ng'a. Ini pano we wuotho duk sani osebedo nogore gi je TikTok mogore nyaka gi nyako gini moduogo disappear. Gimuduoke no we wuotho duk sani de koro wiji osewil kod ng'ama nong'e ni koro kodhentie. Emo ko timo gik magalagala so in iseneno dhako minyuomo ga di 20. Iseneno dhako ma jadoho iseneno mopogre ga kode. I Kenya ka ok ang'en kata pinje ma oko chiema bro dhi abroad abro wuothane. But i Kenya ka dhako ma jadoho en mana kode kende. Akode jadoho. Kende jadoho. Koro tabia ne seche mag timo gik ma ing'en seche ka in gi pesa, pesa boluoro koko. Ma kianto ento mare to chako koko nade. Pesa oluoro koko.
kodhi ogo koko, ji magone kodhi koko. Jok gone koko, pesa ne machande. Okay. It's okay. Hold on. Luo Festival. Luo Festival mano project mar Jalango gi Bolo. Ah? Mano project mar Jalango gi Bolo. Bolo Bespo. Na joma ng'ama ne kia gima Luo Festival ne en project mar Jalango gi Bolo. Okay. Luo Festival chon niketo kanyo. Kanyo. Nidonjo gi pesa di. 500 ne teri i Luo Festival, 500 kama To tinde sanie last nini makoro Luo Festival mokalo ni 100,000 200,000 kodong one day ne gilande niya kuonge gi 300,000 to okubi to ng'ama uso kuro nini kongo mani uso kanyi ng'eni ng'ama ne uso ng'eni nini man mane uso kongo kanyo nini mo an town iluongo na Wapek Wapek Delicacy mane supplier mar kongo mane supplier kongo Luo Festival. Wapek Delicacy. Pi Wapek Kongo Wapek. Alafu giduo Wapek, Dora kako ne ane gitimre gi Inda. Inda ne gitima ngo. Ne ane gitimre gi Inda. Ana onge Luo Festival kona. Kona kaka ne gitimre gi Inda. No time perform. Bwana seche moko ng'ato nyalo pango ni marach neno unyalo bukuru pango ni ng'ato marach to kara une mupango gigi mupango kech bolo kan ne ong'e maber niya dong gini ne en mar gi Bolo dong Inda en ng'at Bolo ma Bolo kok otwengo ni Inda to Inda ok nya perform maber Bolo ema nyaka twengi ni Inda Bolo e nyota mar Inda Bolo E nyota mar Inda maka Bolo kutwengo ne Inda. Hai Inda ok nya perform. Why do you say so? Ang'o miwacho gini? Mani gini? Koro ineno Luo Festival ka mpangilio manopangre ka kata na wuon an ng'e nade de ine Luo Festival. Nade. Okay. Bato ne kadhi gi 200,000 ok anyal golo 200,000. In ne chulo pesa di? In fact an adonjo nono. Tactic mani mini. An adonjo nono. Ne ka chulo pesa. Ne adonjo nono. Ne riembo jatelo. Ne kariem jatelo ani mane an jatelo. Tachopo e dhoget kaenda wacho nan jatelo. Madonjo. Kendo ni wan gi ariyo. Mpangilio ne chalo nani? Mpangilio gima ne we okongo savo. Osedino kamera dino. We okongo savo amone. Iolo nwa chae. Emomiyo akono nyakwara moge ne sama en gi thuolo mowinjo kodwa yweyo to manyo kumiluongo ni Landos en East Lando Bicenta ka bwana chae base madho komera Landos ga asemadho jae imadhi nuoria no amadha nuoria no kor ka ingeni gima gitimo maber Landos ka ok gigine imadhi nuoria no Landos ka gionge ge kongo ena chai kongo chak gino giti gi Delicacy ka ena gine kare sukari uchako medwa no kare no kone ka sukachi wambe mi wasukachu mano stand mani. Thank you so much.
and may God bless you. Sama God timo blessings. Let God bless you. Pa continue cha inyalo madho kata ka mondo wach ni wadenyo. Wach ni wadenyo. Na wadenyo uwe mang'eny okelnwa chai wagono waling. Jogo nyaka bed no den. Ade nyaka modho madhe chai. Yeah. Koro idonjo e Luo Festival. Koro adonjo e Luo Festival. Organization. Adwa napang gi achiel ariyo adek moro nikech nosekalo to ne nabi a day after. Ne dalonyo gi duk. Okawuonde. Miya organization kaka nochalo mokwongo. Mondo mi ing'eni gino mawacho nikech dwe mar 12 wan kode Kisumu. You remember? Koro ma Nairobi ka nochalo nade? But before anyalo nyiso organizer gi, Luo Festival en gima individual neno, ok en gima onego bed ni jomoko kawe. Gikawe ing'en ma Luo Festival masani ne ochalo gima nokaw personal nikech Jalango gi Bolo. Gine mane gikaw ginie. Apa nitie pesa mane gichulo, then giwacho ni hand over ne gi ginie. Ji mang'eny ne komor. Kani winjo kaka dhano ne wuon, dhano ne komor e ginero. Kineno kata ma jothumbe mane jogi otero kuro. Apenjora niya, jogi ang'a mono giga kaw upcoming gi. Kose jogi upcoming gin gidwaga niya jogi ochiem nade, gin seche moko ng'ato osebedo industry ni mo ai king moduogi pap mochako dok e king mochako duogi pap mochako dok e king magi jok mineno koket mbele. To ng'eni on the other side be en business. Lo ng'ato nyaka ng'at least ng'amang kelo ji adek manyalo nyiewo chai. Emomiyo onego bed gini en gima free diere mane en carnival. Free. Onego bed ni ok ni free ok ne ok amanisha ni an free ni ng'ato donjo free. Ineno onego bed ni gini iketo amount moro ma at least ng'ato dhano nyalo afford. Si ok ng'ato ok ji duto man gi pesa. Ing'eni gin gise organize gini kane gikaw to ne gi organize ni wan gi jok mo. In fact Jalango ng'ama ojanja kabisa. Felix Oduor Mwinyo no ng'ama ojanja. An ang'e kipiny ng'ama ojanja kabisa. Jalango. To gik mineno timogi manyocho timo nyaka e Luo Festival ema dwa lware Lang'ata ka. Ng'eni iwuoyo gi MP? The setting. Yeah. Bana anto no koyo ng'ech ma kik ng'ato kawa na dhi e sel. No. Iwacho ni Jalango dhi lwar. Mano ema dwa duoko Jalango e lo. Nikech ok inyal bedo niya igori gi Bwana Lang'ata dwa yanye comment kanyo an ke gi yanyo. Ineno. Ana madho mana chai Landos. Omari, Microphone ema chiwo. Omari. Peso luoro koko. Telo bo luoro lweny. Jalango kelonwa platform ma at least ji nyalo were to in iwacho ni magi gik maduoko Jalango dal. Mane platform ma dhano nya were. Apenji. Luo Festival manyocho choko jothum. Ineno ka wan gi Javan Makajudo, Odongo Simba, wan gi Dhado Yen. Wan kachacha gi yawa mawer ma Kisumu niluongo The Fisherman niluongo da. Nga Costa. Yini Costa gimomiyo olalo matin wende ne ka. Odwa kisebet gi pesa, kionge pesa kano ok de miel Costa. Ka pesa, sani aonge pesa, gichamielo tek. Sani adwaro mine nyathina makayo. Ang'o miyo ne gikawo Odongo gi gikete mago thum last. Dong mano koro kaka committee mondo bet piny. Ineno gik moko miwinjo ni mielo moko miwacho ni mielo teknigo ema nochako. Mondo mi ging'ere, at least mondo ji ng'egi. To mano ema wacho niya ang'ane mono gikaw artist gimoko ji nitie, wan Garoji, wan gi Amiso ting'eni. Ne? Amiso? Me ya wana tuwoyo. Wachi na Amiso? Wan Garoji.
wan gi Lisha Toto, wan kod Amiso Thuango, okiwuoya. Amiso Thuango gol kanyo. Amiso Thuango kijatho. Amiso Thuango kijatho. Mago others. Amiso Thuango. But Amiso Thuango notimo launching ma album. Amiso notimo launching album anogo notingo wende excess too much. Tiwinjo pile miyo too much of something is poison. To dhano kwinjga. Go mago others. Mago failures. Wawuoyo jok ma at least nyalo nenore for now. Iwinjo? Wana ng'ato nyalo ndiko wende 22 tiluongo na failure. Wan gi Baba Nilan. Aongo uda wende. Wan ga ongo uda wende. Wan gi Papati. Wan gi iluonge nang'o nitie nyinge modendore go. Weri gi Papati. Mupao General. Okay. Wan gi General Mupao. Mago ni Kanyero. Wan kod Jangum. Kofi Makadori. Powerman. Wan gi kaka Talanta. Mago onge, mago others. Mago content creators. Mago jok ma insi ni onge talent, notemo timo matek, to giole katikati. Othicho bedo wero nwa Pono Kanyero. Chuny sa auchiel ka ji osedhi. Chuny sa auchiel, at least donwang'o fans ge. But dong ing'eyo? Ok nyal panga artist te e event achiel. Bwana onge gima ok nyalre. Ok inyal. Inyalo pango, ok ochuno ni joma ne ineno king'iyo kachacha, nitie jok moko mane nie last. Ka gisekawo Simba gisekawo Simba gi Prince Indah. Oromo tieko negi show. Gikawo jogie mondo at least ong'ere. Ng'ato kaka Lisha Toto, ang'o mane giwene Lisha Toto? To gidwo Don koro wawachni ya kopang jogi Kisumu, jogi pango Nairobi. Koro maybe gen gi plan. Koma ison ma Kisumu cha gidhi weyo nani? Gidhi weyo Indah. Inyalo we. Indah ginyawe Indah giloso go pesa. Indah gitiyo go iloso kode iloso pesa. Bwana. Nikech ging'e ni Indah nigi fans, ok ginyaweyo. Ma kamera ya. Giti gi Indah loso pesa. We wacha ni gino king'iyo wacha ni king'iyo kamera ni Indah itiyo Ok gode. ginyalo weyo Indah e show moro amora, organizers go. Ok ginyalo weyo Indah e show moro amora. Indah itiyo godo. Loso pesa. Okay. Kato wer marach, kato ko perform kaka ne wero bage cha. To osekelo fans. Dhano oseng'ado 200,000, 300,000. Seche moko inyalo chajo ji pesa, dhano biro gi pesa, gimogen be jabare omer. Tan gadier ni jok mane ng'ado 300,000 go, ng'eny gi ne gin fans mag Indah. Kech ka dhano ne odhara Odongo, ka giwacho ni Odongo onge gima wero. Ko jo 300, 200 ne gin fans mag Indah. Magin nuti ma kod gelo so pesa. Nowuok sani akier kata kopo noket Indah kama to ket 200,000. Ginyalo bagen mondo dwokne kata ma 5,000. Odongo nogo Indah 10-0. Iluo festival. Nogo 10-0. Awang'ni to kata kopo ne en buru to no backfire. Kata kopo ne en pete to maybe no wilne. Nogo 10-0. Okay. Jakoromogi pod wan kaendi luongo ne Landos Cafe and Lounge. Inyalo neno kaendi. En chai. Ma chai ma koponi kata ikete coin tok seke. No, ng'ama nigi coin atem. Coin ikete wi chai kama to ting'ore kama. Coin.
ineno ma chai minyal tim go therapy. Koro ne ng'ama wacho ni gigi ulanda lande mbui biuru ka ikuongi donji en kichopa bi center timanyo kumiluongo ne Easy Autogas. Idhi yudo ka indika chai mitsire. In fact an ni wiya bara chai na kaka kolose ma madha chele pap wiya koro wili bisa bele chai donge pek pokotie ka dakika achiel to cream opong'o wi ne cream abil chai ngeno kadwa ne wachi adwa ni iwach tu yin iwach ni chai ni pek ma kamadho sani bwana kanya nyiso jogi adier idhi ne adwa tie onyango ya piny idwa metho bang'e aole tadhi nindo wan gi juice wan gi kari weyo maber ng'ama dwa loso birthday kata koponi ati in gi jaber moro maguok moro walogo tiwinjo thume mama wacho ni akieka vibaya chukua tisechukua keleka idhi yudo ka en kari weyo mayom ma ng'ato ok bi yudi. Pod wan ka endi gi engineer Juma the boy and every from Monday wan go mosh 1 hour, Wednesday an ka endi, Friday omosh 1 hour nika. Koro ne ng'ama wacho ni an agombo neno luo celebrities gi kae minyalo neno gi ng'am mapoko biro kama jaluo mano wadhi golo. In fact wamiyo ji only 2 months jaluo mapoko biro kamano ke jaluo lakini wawinjore maber kabisa ya ing'ama nena from TikTok apani an clear engineer Juma the boy wanka and wasiwinjo kaki wuoyo about case Marakodhe isewuoyo about this other guy Tony Nyadundo Gakwino wase wuoyo about Luo Festival mabe mwadu onebedni atieke anyalo giesechegi wach moro madhano odak kaluongo ga inda ni king ineno dhano werego to mane momiyo githiro upcoming nikech gikawo mind gi giset kuom ng'at achiel to mind gi ma giset kuom ng'at achiel no emomiyo inda no disappoint gi e Luo Festival kochopo kama koro luonge inda beat kendo opogore gi gima inda dwa weyo suji beat akianen lingala akianen rumba to indo chako go ginini owero hangla to igone beat marango mar rumba akian lingala kanye mainda no chako bagni to from ne jogi no dharau Odongo ma kane before gikele Odongo an gadie ne gi dhano ne irita wacho niya Odongo wang ni koro mie wadwa nene kako perform do ji duto te noduogo kuom Odongo ma in fact kapo ni luongo dhano kaptie king mo miluongo ji to kar Odongo baso mi king giesechegi Odongo monego bed ni luongo kara nyingno masani kingship inya wach no weni Odongo mbele ka we jogi ocham Christmas December Odongo swag weri Odongo ineno king moko muluongo gi jok moko mung'eyo mbele ka bang' December ne jogi biro bedo ka go show mana December kende rumo ktam sani awinjo nitie album moko midwa nini golo album ok ochuno niya nini e king to gini wasebedo kwa nyiso inda pile niya owe bedo gi jok moko ma gin go man gi pesa ka owe wuonde joma onge pesa man gi pesa mathindo gi magi fans jok man gi pesa ka maka joma wuondi gidwa ni gol negi gik gima mit negi to onge chiemo ma ja pesa nosewinjire gi ng'ama onge pesa in inyalo dhi kamoro in tie seche moko minyalo dhi kamoro timielo rumba in kidhi kanyero in gi ng'ato mielo rumba nigi 100,000 e mfukone in nigi siling 100 idwa nyiewo go soda achiel ine mpira idhi kama idhiye tiket ni rumba
inyalo wuok kanyo mondo idhi chul video 50 bob nikech gik kanyo ero inwang'o ka kanyo ok mori kanyo klasi ok klasi koro seche ma jogi golo thum ma inda golo thum kik owinj jok moko man gi pesa ma wuonde ni gol magol jogo tieke ga i ground to kia in fact orumo odongo we gol album karang'o tema nyocha pod okel gosho ogol album mugi karang'o mabe akian kon kecho dongo kon otimo kamano chako threaten ni na injo nitie album ono be ni dwa gol very soon ana winja idwa gole nikech ang'o to Luo Festival to notame perform omiye pap mondo perform otame sani ang'o tiparo ni kupogre gi album mama michulo album ma indo sego golo duto te kopogre gi album mama michulo bana ineno kopo ni ja love songs wer love songs kija pono wer pono awinji ki wero wende mag puonj wer wende mag puonj awinji ki wero wende ma kaka ma opija ng'ene wero wende mag thorax oyanyi wendno to be kobadhe in michayo jathum tionge kata nanga ikuto ka winyo mane omiyo pija nong'ere obro yanyi we to mano dhano bro miel kata ne chwe nyoyo ji chamie liel satan odhigo manyaka obedo fadhe odhi gi mtindo ni nyaka obedo fadhe to inda ni kawuono en odwa wero love songs kiny odwa wero rege iwinjo indo chako love songs matin no donje bongo kidogo ene rega tinda akiani hip hops akiani odhi omanyo nyaka kamilion gidhigo go akiani ni makani luongo nang'o souls magigo kamilion gin souls kusamo daga par twasol iwinjo to mago e gik matimang'o mage gik maduoko jamano piny ok odwa riere gi ok odwa lu yo manochako go ok odwa luwo Amiso pod maintain kingship mar message o maintain ang'o dongi luonge ni king of message omiyo message jomage nyiri kose mon kose chwo dongana winjo kaka jiluonge koro adwa imbe your view bwana nasewinjo thum message thumbe ng'enyne gi message kata nan gi thumba unga chiel moka wega kata mana sasa mane man kamun nyaka winje wabedru ni isewinjo thumno mawacho ni anang'eya ungo kaka jadengo to nini odengo nitie wende man gi message wabedu gi mfano maber ni joma majoma ya chien Amiso ere nini Amiso miwacho no ere message moro achiel kende kuom album ne 24 go ere message gola message achiel notama onge mago failures giwuogi ineno jogo giwa gi industry ni bwana giwe ni upcoming nafas Gugamiso yawane mikona gugamise Amiso chake thum kotamo ugoyo toke chake na miso tuangu ya okay Amiso wan kaka Amiso mane ene tuangu Amiso tuangu advice chemoko beber ku nini ukaw advice industry ni kupo ni otami pur nitie atomi sani puro dala obeto Rock City okochuno ibro bedo ga attack nono
Manyuru gik moko mitimo ohala nitie, dhano nyalo uso rech, kwanza kopo maybe korgi kucha banyo chiegni gi nam. Onyalo donjo ohande nini, ohande uso ngege. Onyalo uso koko. Nikech apenje ere kaka uluonge ni jathum tionge kata manini, ionge kata mana fans. Iluonge ni jathum tionge fans. Nade? Miso tuango fans. Fans mane fans ne ngo kanyo. Miso tuango nge fans. Bana wan wa support jok moko ma ng'ato ma at least ki ineno ng'ama nigi bidi, inya support ng'ama dhi kamoro. To kinya support ng'ama onge kama dhiye. In kaka ini sani e kopo ni ng'ato wera ni dong ing'e ng'ane dhi somewhere. To golo album wende 20 ok nyise ni dhi kamoro. Ina nyaka chak golo wende mang'eny odhi kanyo. Gi wende mang'eny mogolo. Odongo nogolo wende mathin pod dhano mielo kendo mit. Bwane dhi ketho interview ni. Gini ketho. Wach mo man ni jothumbe gin gi odiechieng gigolo albums gin ang'o? Mage maketho gigie. Igolo album tionge fan. Ok ikuongi many fans mondo time gimo maber manyalo mi fans. Ikuongi sero fans mondo iko kata kigolo negi album to gimielo. Engineer Juma the Boy, yes. Your last word samakoro watiku gini manyalo konyo gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Generally kaka in engineer Juma the Boy. Tieko to poka tieko No, ano ke so ko jogi ahinya. Okay. Monday one, ineno. No. Aduogo kae Saturday. Jo miwacho ni onge gi gin. Okay, sawa. Aduogo ka Saturday. Tigai wag ni gibiro lawi. An kata gilawa ta nyiso gi adier. Ineno. Okay. Ikono gene mama na woman. Ng'ata maonge talent owenie upcoming ma apiny, aongo gini dendo mamit maka ginyalo bedo supported, ginyalo chopo somewhere, aroje gini dendo mamit maka ginwango support, ginyalo chopo somewhere. To okonchuno ni ki support ng'ato tibro yanyi ni rumo, ibro yanyi ni rumo kata ki support ng'ato, kirumo tirumo. Ko at least mondo mi igeng wach rumo no wach niya ng'ane support ji to in ma igo magin go makata igocho ni kombe to in mana gi igo ni adhi somewhere ni mbele man maber to higni to niang kuomi ni isechopo higni 50 gi wiye pod in gi geno keno mane kwani ni Raila gilo tiyo hangla ka be dhano lokre Raila ni dhano nigi geno in gi geno makati gocho mane kombe jomoko doget content nitie moko naneno kaka Talanta kane chako kano duoge content kendo nodhi maber seriously in fact onego bed ni temo kone gi koni onego bed ni temo kone gi koni kama happy nitie ikia iteme to content iduoge kopo ni gocho ni kombe kawuono weri go kinyaw live go tap live nyalo po inyalo bedo gi bahati kaka Cindy
Ng'ama nong'e ni Cindy nyalo riembo gari en ng'a? Umepotewa na mtu anaitwa Nix. Ng'ama nong'e ni Cindy nyalo riembo gari? Dhano sani riembo geche to Cindy kanobiro TikTok no somewhere. In fact nawinjo nouso somewhere to kama nouso ne kinyiewre. No jamia. To ne kinyiewre. Wacho ni gima uso miano ni owang'. To wuok obiro e TikTok to chako uso e TikTok. Modhi maber onyiewre sani riembo gach milion 4. To in nigocho ni kombe to pod iwacho ni dwa nyiewo sechego be igo nyaka budget ma gari to account nigi siling 20. Iwacho ni dwa gari ni chiemo na riemb gari. Kahaya se luora Kahaya duto te mi haya gari geche ma jo Kahaya beti ong'eyi. Pesa matin mi jo Kahaya minwang'o matin mi jo Kahaya gari gombo talent yonge go ka mondo ng'igi minyalo timo. Koro mane gima hinyo jothumbe wagi gidwa yie niya tinde giparo niya ing'en thum ka sani chalo kaka kanisa. Ni wan kasa ni kanisa tinde ng'eny to gin mana kanisa mag business. Jomoko yawo malor kopo ni nyalo bedo gi bahati kaka Kanyari be in gi bahati. Ng'eny joma kanisa gi dhi mabeyo gin jok moko moyawo kanisa kane gi pesa. Oko yawo kanisa niya odwa pesa. Makuru tiyo gi pesa ne support. Support. Yeah. To mae in ng'ato gura ohangla kama wera kuna to dwa dhano miel wera kuna to dwa dhano miel to kata nyise ni bwana ni wera kuna okone. Ng'eny ji ineno kata boneno ka industry ka adwania waduogo Saturday los na list mag jo ohangla ma miel kuna Abdul Losoni apar jo angla mamiela kuna. In fact chengo bire kono jo angla mamiela kuna kaso miyo gi advice niya ginyalo temo content kata kedhe dala. Nitie nyaka upcoming be mawera kuna gintie onge problem nikech studios tintie inyalo chul kata mana siling 2,000 sani dong kata inyalo dhi e studio gi 2,000 to ng'ato record nini maizo niya ok rach itemo kama talent nitie but kigolo mokwongo mar ariyo inwang' ka onge wachana nayo. Inyalo temo yawo kanisa inyadhi tap ini dwa sika iginie jomoko loko industry mare mathum ka kuonde ma ginwang'e mon be kuonde ma ginwang'e nyaka mon ng'eny ji osiko ka nikech mon aduoga nwang' ka ng'eny in ka idhi ketho gine joma onge ni ketho ma advice maler kendo ma clear niya kotamre ok chun kata ma content creator moko wuok e TikTok ka kiny to kosenyisigi to gito mayany inyiso gin bwana in ionge content migoyo many gimore ti alafu ubolo ni ayany jadi mosetemo kata mat content mare nini e TikTok to dhi missing jadi kata ma diere moko ni wan gi nyako mon luonga kendo Beki suji nya sori Beki Akinyi dong nodhi dong nono an kok nyalre Engineer Juma wan gi ng'ato kana Poli kijana father upcoming artist oyuak ni engineer ikoni wawera kuna Apoli kijana penji kanyo e TikTok Apoli kijana anyalo nyise ni ya no mokongo binga Apoli kijana kiki aito jana kia taje wende achiel akiwi koro Kisumo pango maber one wa fight ni upcoming ineno to upcoming bende mapoko dhi mbele ineno upcoming oyieni golo wer mokwongo mar ariyo mar adek kochopo abich konge kama dhiye wachana naye mano tumutami to kukutami moro ni kani wich jawin wacho ni wuodluo mana dier wuodluo jo upcoming wera kuna
Ineno kopo notami ka in gi higni 20 many gimachielo ibro lokri kaka sanie ubro chako ywaru e mtandao kae kaka kosanie ineno ka jok moko oseti mtandao kae kinyise to koro ogole pala kinyise ni yo nikech koro ne ko onge future koro kinyise to idwa ywa e pala on manyo pithri nikech inyise adier makende koro igini onego bedni kata ini wuon bwana kata ana wuon Omari nitie tich mana chako go naneno ka ok kel aweyo nikech akimbizana gi higni an keke kwana meki ok ni ema ose make it No. abe chieng na make it no ikia kaka ema no donjo gima tiyo ne ng'ato be ok nyal tiyo ne wacho ni what has worked for someone may not work for you. yeah inda chopo somewhere abadwa chopo kanyo No. ni koro inda wer ng'eny ineno ng'eny nitie upcomings moko kae in fact gin kae nikech joma mine gi entertain joma mine but gik ma giwera kuna kidoka dier onge Gin tiere ne joma miyo engineer me wa last word kaka wanyalo timo last word gigi wasekwano gisewinjo but idhi los na list kaka kodi last word kapok injini ochiwo last word Omari upcoming artist Apollo Kijana yeah okwayo ni on Saturday ka injini aduogo to wa invite interview Apollo Kijana karibu sana kai Nairobi galura mare en Landos. In fact, upcoming madwane odongre piny luo ko kinya biro Landos wan koro kwa bimanyi kayole kech cameras wage gin worth millions ok wanya biro Landos yeah Landos to gini mwa fight negi ka nikech ithirogi to wadwaro niya jok moko ma wigi oseti lwar kapod wero ohangla to onge kata mana ndiga ging'e gima ginyalo timo nikech kapo ni giwuok ineno kata mana dhok ineno kata makoi gin gi dhok nitie nyiroe to kigolo dhok madongo go ko kinyalo neno ka nyiroe gi to gibiro to moko ka nyalo thiro moko gi ni mari da duoke lakini duoke okay Landos ni kani Landos ni B Center ne jok mung'eyo umoja tu ibiro B Center en kuma ong'ere piny kumoro mora kisechopo B Center wan gi Easy Autogas en kuma yaw manyien ka ler seriously iwinjo kasto giseng'eyo jok ma gidil godo ni gin joajawa and above koro bech gik moko nitie kaka gedhege duoko matin ma chai mineno wamadhone ma chai ma beche tin seriously to poto wan gi juice wan gi chiemo mopogore in donj Landos in fact be kiluongo nyenga ikunge miye gweno full yeah kore kichako mabil mochako miye wi gweno no kotami gochna namba na ni screen LTN Luo Trending Nation ma yeah namba na ni screen iwinjo and on Monday gi Friday gi Wednesday wan ka indigo moj 1 hour sech chieng'no chiemo temitedo gin ga free koro bika Monday chakre chaka saa 8 chika par kidonjo kanyo chiemo free Wednesday teka ni zeluongo ni nyingo mojwana miwa to kinyal kele miwa your last one mago be jok moko jo ne sawa awinjo ka injini ochako pigo adwa ne opinge Wednesday bwana Juma nyala uni mojwana wazane 1 hour no iwinjo kaka 1 hour manyinge no lenga adwa ni chik mola mojwana to wan go mojwana 1 koro dhano owenire ang'o mwanyalo timo mondo mi okonywe gik mwawacho gite ingeni inyal wach ni wa complain to kwaket solution what is the solution ingeni nyakwa complain machopnegi ineno nikech ibro nwan ka jogi bro end up niya inigolo thum to kama thumi dhi onge maybe mana kopo ni manyo jo TikTok mokari adek otimni challenge somewhere mabe ok gichul neno otimni challenge somewhere ja TikTok madhi timo ni challenge no en mokwongo kata mana en onge kata mana nying ena ng'ato kanyero mi kaki iluonge kamanero odwa timo ni challenge igino dhi kanye
To mane pressure mwatemo nyiso jogi niya kopo niya in industry ni isebed industry mar thumni mokalo higni 5 tionge kata mana ndiga we nie jok ma apiny bende mondo ng'ere upcoming ng'eny nitie jok moko manyalo wer mamit ma kata maseche moko miel kaka minda ne miel ni ng'ato kata ma inda ne miel no pija to pija ne kong'e ni inda nigi nyota Omari ben jatu Omari nafsi self ben jatu Omari to wachne tek Omari nosehero eri Omari wachne tek Omari ok en jatho en wotim ji interview in fact Omari kopo nowe interview tapane dala ema luongi koro ambilawe interview na sawa yani wanyiso ji adier no okanya wuondo Omari nigi talent mago thum adhi ng'ado kamera onge go engineer wacho gi matek onge gi talent mago onya bedo gi talent makwalo thum ng'ato mondo tim ni paro Omari ng'eni kowe interview to dok puro dala ang'o monyalo timo Nairobi ka ka puonj Omari ne japuonjo maki Omari ne japuonj to skul ok onya dokie skul kama no puonje no ero kamano nyakwara mugi ma iluongo ni LT ero kamano nyakwara okay sawa waweyo interview nabo abodwa mondo ng'ato timna interview mari mondo nikech ano kama mari no ok nya yie ami microphone ok nya yie mondo atim ane ni idwa ng'ada to po ani monego na ng'ado no weche ni onego wach na atieko to katieko onego na atieko ka jogie oseng'e kaka gin nikech kwaling ibro nyon gi loka makata ng'ato tiketi mana yier pod bro nyone ka ng'ato kata ka kosogo winyo pod temo tonge maben kamo nyalo dhiye to onge ineno no wacho no tieko interview atomio mose kwanyaka nini osekwanyaka instruments bwana no wacho no tieko interview osekwanyaka instruments watieko gi otam kan ne bed ni ng'ato nyalo dok e lo machak chungi tatomi ng'at mokwongo mane chung bang' kwa instrument kama Maida nogolo momiyo instrument akia kana nouso sani gima Tomi nyalo timo Tomi no minyako gengo nyaka roto nyaka gita nyaka piano makia katoketo gima na Rock City ko Tomi ne nyine ketho interview bwana ne ko chung onge ng'ato manosedok piny manyalo chung koro gima nyine wuondi tonge kamera Tomi gima nyalo timo sanie en ube wanyamie mad advice kan kech ka wan wami ji advice Tomi gima nyalo timo en maintain ineno kopo no neno gima matimore to biro ka style mara yancha to dhuola yan man at least onyalo maintain o reply ga yan thum nosetamore tapinyi in be miela Tomi imiela Tomi adier Sweetheart nyathi magombo TV kaja primary lando wacho sweetheart sweetheart nyathi madwaro simeje in kan ochako duogo wero nyamise ondisore kamis Kenya in miele wan mane gi mane wen mane wakuong wamielo kapok wadonjo wacho ni Jumi mielo odudo nyathi yawa odudo we chayo meru odudo mano ne wakuong wamielo mano seche mwadhi movie tikuong iketonwa manero mikuong iketonwa kor kama no rumo wa request mano special wa request iketonwa koseketnwa then after kokiketonwa movie kwatieko tichak imedonwa adhiambo mowero nyaka Obama wuone manosedhi molal ng'ama nong'e ni Obama nyalo lal to ng'ami wero idwa duogo nade dhano nego many gik matimo ng'ato ok chal idwa ni ng'ato tho machak chier ok notimre kisechopo onge ng'ama nyalo hit de Tomi ne do hit to kata mana fadhe diere motimo launching ka
Diere motimo launching Greenspan ka. Fadhe tonga. Fadhe diere motimo launching ka. Fadhe nga. Ma koro dhano wacho niya, Fadhe ero koro koduogo e form. Fadhe nga. To oduogo ti gi wiye. Oduogo ti gi wiye, Oduogo ti gi wiye, Kaka ng'ama duong' owacho niya, nadier, ma kare mobed mara mogik ok achaka tim, ok achaka launch. Wawe ni jogi mondo mi Fadhe nga. Fadhe nopija ka eli father. Dong notimo nwa launching Greenspan ka. Ma kapon launching no ne nyalo chako duogo pija malokro pija maneno pija, Sani dukoro kata mana odongo inda dukoro kwinjre. To wuon nobedo piny mo ong'iyo kaka ng'ama duong' atimo launching giga gi ochopo kanye, awegi kanyero. Miwacho ni Opija ok chak tim launching. Ok awach but ok apar. Maybe en onyalo but ok apar. Opija ok nyal launch. Opija ni ng'ama nigi akili mingi. Ok onyal timo launching machielo. Kata mana inda ma koro dwa launch ni apar mane manyalo bedo mwisho. One kopo no neno launch mo neno ka onge kama odhiye. Obiro dong' neno go live band. Bwana tieknwa show bwana. Ibiro ang' ne makwoko. Inen. Yo makuri chako wacho go gini. Ni inda dwa timo album mugi ya. Wadhi nindo kuma ng'ich. Wadhi nindo kuma. Bwana. Inikia Arabian Brothers. Wadwa ne wo launch nwa then wawinje. To dong rap wanti mwagolo maoni. Eno launch kaka jathum. Wakuongo wariti. To Omari kopon indo timo launch ogolo album. Manyisi niya, mato mwisho. Tibi mark my word. Okay. Iwinjo. Artist duto te manose dhie TikTok, gi maintain TikTok. To kopon TikTok otamogi, giwuondre ni gilal, gidhi pur. Giwinjo rata kikigini. Giwe donje scandal mani sujui aneno ng'ato Kisumo ka, sujui aneno ng'ato nini ka, nanene sujui od ng'ato, Thumo setamigoyo, imanyo scandals. Iwuotho nyaka ute joweteni. Wadwa nwa bedo gi ng'ato mwang'e maber ni kwa support ng'ani. To ibe kose mi support, appreciate. Kochopo somewhere make bad joweteni, Ok ni dwa chama to death, An poka winjo. Tek sana mondo iwinj ka ng'ato kaka inda omako bad ng'ato. Jogi imako bede gi to ka gichopo somewhere gin gidwa ni gidhigo nyaka githo. Ok gidwa mako bede jomoko. Donge wacho ni onge ng'ama miyo ng'ato like in emitemo kendi. To gin, nikech kar ma king'iyo kuonde ma jogi wuokie, nitie jok moko mowuok kigin mochopo somewhere. To nitie jok moko mowuok kuom ng'ato. Jomowuok kuom Lady Morin, ung'eyo? Jomowuok kuom Opija, ung'eyo? Mavuma sanie. Gibende ok ng'ato kuoge kuomgi. Mondo chiemo wachne ng'anie, mabad ng'ane. Osogo ne gintie. Ok inya winjo kana ni ng'atie ng'ama nowuok kuom Osogo. Gine ma pod gidwa ni gigore gi dhano e stage, pod gidwa perform sanie. Imagine sani to gi perform ni Gen Z, to Gen Z gik ma Gen Z mielo, opogre gik ma giparo. Onge jathum mowuok kuom Osogo, sawa. Sanie Tony Nyadundo bigo thum ka ini pa Gen Z nyalo biro mielo Tony Nyadundo. To pod odwa nogol album. Ng'ato inano, ichopo higni, pod ng'ato osetamre pod idwa ni iwacho ni dwa gol album. Mano kuri dhaw ni Tony. Sawa. Onge kapera do. Ng'ato kaka Tony ne sani Tony, onego bed ni en obedo piny.
ok onego bed ni ogore kata mag Akwino Chogo, onego bed ni nobedo piny, iluonge events man gi pesa, bi gochnwa ka wamiye 1,200,000, Tony nyalo gochonwa ji 3 man gi pesa, mamiel. To rwako pien dhiang' To rwako pien dhiang'. Nikech Gen Z ok nyal mielo pien dhiang' sani. Ok nyal. Iwuone Tony marach. To Gen Z ne omiyo kata mana sani aloka be ok nyal winjore. Nikech gik ma aloka wero, Gen Z ok nyal mielo. Alafu shida ni giruma gidhi adhiya ma kata mana ng'at ma gichungo onge. Kata ma wich kuot gionge go. Aloka be kowe ng'ato. Owenga. Kora loko kowe ng'ato, osogo kogolo ng'ato pod gilaro stage, pod gidwa ni gi perform, Onyi Papaje okogolo ng'ato. Tony Nyadundo pod gilaro ga Akwino Chogo stage. Nani, iluongo ng'a kendo. Gibedi ng'ano kaka Fadhe sani, Fadhe ni product mare ninda. Nga? Kadori. Kadori kama Kadori werigo. Kadori maka? Kadori werigo. Bwana ineno ka gima jogi bekia, ok inyal medo thum gi igo. Nini gi pakruok to pok ichopo somewhere. Upcoming bende nyaka ging'e maber ni seche ma gia piny nyaka gibolre. Ok ni gipakore ni gin go. Seche moko ng'ato dhi to kawo kahaya to wacho ni osenyiewo gari. Idwa ni ng'amu mi gari. Wuoth gi tiendi nyaka fan ni nyiew ni gari. Giwacho na dier wuotho gi tiendi oromi. Kaka an. Kaka iwuotho ga kala ma seche moko koth chwe ting'o nyaka kale lweti. Timako kamera in fact in ma sani dukori brag dukori haya nyaka nini. Haya nyaka geche. To ng'ato golo wero thum achiel en kinyne ogo greater than e kahaya. Seche go idwa ni pod fan yo support. Fan be bro wacho ai to ng'ani ose make it. Idwa mieli maka pes ka haya utami. Idonje content. Chako chandri gi jo TikTok koro. Ichako yaw ring live. Tabiano upcoming onego werego. Ng'ato wuotho inwang' ka en seche moko bedo piny, onyisi neno rwako nyororo ma 700,000 e wiye. To kinyne tinene koting'e ga piko rwako maven oumo nyaka wiye kama. Seche go osepakore, wer bo wer akona. Wendi moro maybe seche moko liel moro manomi wendi moro no hit. Liel no sani obe onge koro no se yike. Liel no onge no se yike. No se mi wendi achiel no se hit. Gibro chako nego ji. Ogolo album to nego ng'ato. Mondo mi wende no mondo liel no mi wende no hit. Ka pressure ose bare ndasi. Timino ka sani igo magini gono. Sani upcoming mang'eny. Engineer. Ibro romo kod gie mijengo mok ginya lando kata ni gine mijengo. Engineer ni biro lwero ng'ato. Wuone ng'ane direct. Ne Omari. Gima nyisi niya ineno sani gie seche mineno wanyisi ni. Nitie upcoming makanyalo mi history, nokochakre Januari. Kata babana ne mapok oliere dho kibanda. To kinya amini. To gintie maka onge joma ka onge deini. Nitie moko ma deini momako korgi. Gintie ma kata kopo ni wangi watch video ni. Kaparo ng'ato dhi kopo ni ne king'eni are Januari pok ing'awo bana ni kumoro. To lok pachi in gi igo. Bilandos wakonyi. Wanyalo konyi. Enano. If you know very well that from January this year ujaweka bana kwa kibanda. Bilandos. Kiwuotho along Kangundo Road ka nini bana ng'eny bana oriedo ka
Jomoko san so nitie nyaka jomoko bende magocho nyaka nono. Along Kangundo Road ka. Nitie moko magocho nyaka nono. To ka gocho nono ere kaka giji manage? Ato dong koro dwa no use nying mondo mi orite mondo mi dhano ng'in pod en yango pod en e form. To gima hinyogi pakruok mang'eny ipakri tionge go. To pakruok na duoga no nyaka TikTok ka wan di nyaka jok moko mane wang'e ni ringo nyaka gi V8 Kiduogo fwenyo kane wachopo butgi ni gwonyre magi pado to social media ka to licho gibedi kaka wan chiemo wan go to waburo kele wang kamera jogo sewinjo bwana selwero gi ahinya ok na lwerogi ana nyisogi lwero gi ahinya nyaki nyis ng'ato niya gimae maduoki chien to tabia ni mar ineno pakruok ma to kendo jomose make it gin gionge jomose make it dwa ne odwok joma apiny chien to joma podi ma wuok piny gin gidwa niya gin konwang'o mamas moro omiye pesa moro odhi nyiewo wuoche ma pesa ne ng'eny gi long moro ma chiti moro mokaso siandane gi sati moro morido kore Ata sitieko interview ni yao. Alafu dodhi to onyiewo nyororo moro. Odhi to nyiewo nyororo moro nini ka River Road ka. To liero ka Kose liero pete ti uso kayole ka nini Soweto. Odhi Soweto gotieno. Odhi Soweto gotieno to kawo pete. Torwake lwete. Mano se hit. Mano eno se ga hit. Kodonje stage tine makotimo kama. Yo. This your boy. En mapangale. This your boy you marry Nash. Yeah, this your boy you marry Nash. Kogolo owera kuna. Nyanya. Kogo akuna okdhi. Okdhi makoko medo gi scandal to okdhi. Koko wuondre no omanga to dhako to kdhi. Nyakoromogi wadhi bedo gi iluongo ni engineer Juma the boy and wadwa no team no analysis nitiere wasani mowacho ni bende sani gini otamogi and akone ne nikech wasego mbaka wadwa no binwa gi list mag wasani matima kona ya wasani moningo bedni dhira koro ing'ama msani bede LTN kecho kidhi wanyalo bedo ni wasekwano nyingi midhi dala to in podi gocho podi itemo ka to wasemini ni nikech wani mami onge tiende dhi promote ng'ato ba to onge giminwang'e mano ng'ano tiyo kodi in kwani in ibo bedo ni tiyo kodi to higni to dhi lock then bang' higni abich ibedo gi depression ichako kwecho then seche mikwecho joka bro wacho ni ng'ani diere manonwang'o pesa noloko nwa toke tadie toke to noloko to kiburi oketo kiburi gi siling 10,000 en gi siling 1000 oseketo kiburi seche moko longo ane US no wocho ane US oseketo ni fan ne kiburi engineer madwa konyi engineer dhi marach nakure ne moko be akatar ka joma Qatar longe moko gi jakede gi moko be akatar ka magler Qatar ka werere jamani no ya piny ingen jo Qatar ingen joma ni oko gin ka giwinja niya msani teno ng'en ng'ano Kenya ko hit nikech onge time modwa oko wuoth Kangundo Road ka oko wuoth town oko wuoth Kisumu bana wuoth kuonde kingen joge matagre moge onge joma hitigo maga kuna in fact artist Nairobi kema gipakore nikech Nairobi ka ji ng'eny ng'ato ma idayo moro Nairobi kema jogi pakore ng'ato ma idayo moro across kuna uchumi ng'ato pakre pok ochomo nyono kata ma Mombasa koni Mombasa meke kodhi mabor kodhi mabor no dhia mabor to chopo game changer
Mana en out of Nairobi. Mano dhi mabor en game changer. Inyalo kano modo gi kon gi Saturday. Inyalo kano modo gi kon gi Saturday. Ba jogi we pimo wiya. Giwe pimo wiji. Giwe pimo wiji. Emomiyo nakoni mathi ng'edi madho chae de chunyi otulia bile chae bile ne chae ni uku game changer ma ng'ato segoche ineno club maduong' mogik alafu pod pakenia dieri ji bwana ana se make it bwana un kikunyisa ana ngi fans ngi fans adek to wacho ne ngi fans Odere gi Nyororo Gaguo. Nyororo se nyiewo ga Kikomba Onyeo Nyororo Kikomba wochewa do nini Qatar not Qatar kuonde miluoke sende koni Saudi woche Saudi ni Saudi te makoro gi loka pangale gipango kaka sade ninga matumo se katumo tamini timanyo nya Saudi ipango katumo tamini timanyo nya Saudi ipango Sende to konyo. Luoko sende to konye nikech ging'eni kucha yo giti bwana menyenga machwalo mach ni ng'ani badi ni chwalo mach en musiketo gine bwana ka engineer chunya omone lendo ne to badi ne koro ne ng'ama gini ni Saudi bedroom motang gi upcoming Joge tang. ng'ama pod vuma ibro winjo ng'ato kaka Eli Toto pod otemo mogolo nyaka thumbe at least mondo mi kik odog chien mondo dhano ng'ene nitie king'e upcoming mora moseling kok gol thum ng'eni ng'ano thagore to dwa pesa kuomi to ok obi nyisi no thagore to kino ka ng'ato at least owapia ogole thum ng'enia pod otemo kama bahati ne nitie nikech osego thum higni 5 kata ndigo ongigo Jogi se law 3 hours. Jogi se law 3 hours. Koro bedo pesa umuluoko go sendego kano bigedugo kue nikech ng'eni abe ino ka jomoko be dhi kucha dilo imagine ng'ato ose give up maisha setame koni maybe dichuo no osewe ni kata gi nyithindo 5 odhi kuchocho odhi luoko sende mondo at least kwa kucha cha to onwang'e pesa ne moro mondo bi omanye kata lo moro ogede to en kwa kucha cha kochopo ka pesa ne artist osechamo upcoming ma mose lwaro mose dokelo osechamo pesa ne kobiro ka podo dok mane thagruok kodonjo ka opondo nikech orumo ka ywech wiye kuot magene oonge lawna jogi Saturday okodwa neno jo Saudi gi bwana jogi osetieko jo Saudi ma moro ja Saudi ng'ato dhi Saudi to koselo chako losa pesa ne jo Saudi ma make it en ng'ato ma en social media en odwa view nto timre nade to moyawo dho pesa thuolo oro Nyororo ioro ne gi Nyororo gitwe ng'utgi ioro ne gi Bangli Bangli ioro ne gi pesa te ma koro iluoko gi alwoka Okay. Nong'e maber ni an koduogo ka odhi nwang'o jathum nigi pesa marach jathum chalo kaka inda ringo gi Mercedes kochopo ikawo kahaya moro inyise ni beb hii gari inafaa tu upgrade tuweke hata tu vitu zingine hapa hata taya ndio imeisha ingeni geche kahaya iringo goma nyaka dong cha pat gari ni onego bed ni waseloko tielo ma kibiro at least waring gari maber ioro ne pesa oduoko manero odhi kawo kahawa moro ni dong' ne nyaloko tielo pesa no sechamo ko ng'acha biro ka kong'e maber ni en odhi ir ja pesa ng'ama nigi dola weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isedhi
ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Moro dong nobiro kong'e no Mosh ni Mosh wana nigi pesa. No. Mosh wana kone. Kana Mosh ya. Mano sample, huh? Mosh ne wanyono Saturday. Yeah, Mosh wakanu. I don't know Mosh ching mila to Mosh bait. Imagine. Cause ilur koni adiri ka enti. Mosh. To Mosh abro nyisa dier nikech apenya ng'a moni nyisa dier. Ing'e nyisa ng'at adier ng'at ma an ing'e niya, ha? Ng'at ma nyalo wuok to itero kamo to irwako nu suit, tigo i picha, ko uka to wacho ni ng'ane ma en, to kowuok sude go osekaw ng'ano mosedhi. Kwani nyini wono Mosh. Ng'ano osedhi. Ni Mosh wana seche go rwake suit ma, owo suit, ng'ano kadhi to dhi gi suit gi nying oseloso ng'ano nying. Design manot Tigdo ngama ja kamera dwa koni adier mar timore bath suit no. To ke yudo ka korikia. Design mano wuondgo Kamau ng'ama siepa. Koro Mosh en brand ambassador mar Kode. Mar Kode. Yeah. Yani mar kuminyewe Kode. Bana ing'e seche moko somo ni be apan seche moko konyo ng'ato. Mosh en brand ambassador. Brand ambassador tini ing'e ni nyalo bedo brand ambassador ilando gima duong' timi gima tin. Bwana wach niya inyalo miye fuel, inyalo miye transport matere Jakaranda. Mondo at least omed go ko ing'e seche momedo go kokono, to entie kaka humbe pod medore. Koro jogo nyalo support mondo mi dak gole Jakaranda kanyero. Jakaranda kanye manyako bedie ema nyaka gi support obed Jakaranda mondo med go koko kiko room. Bwana kowuok ka Jakaranda ne to kata ambassador miwinjo wacho kata ma joma nyiewo kodego ok bi nyiewo. Diakoni ma kudhini kaka mera onge. Mosh wana mumia wanaka. Koroche kiu. To kata kupo ne mumia wanaka. Ineno, to kata kupo no mumia wanaka. To ng'ama embe na brand ambassador maka. Mine no chai me madhoni. Ma because Mosh wana chaki wuo. Nikech koko mogo Jakaranda. Ose make brand. O make brand mane. Bana inyalo bedo gi viewers, inyalo bedo gi followers, but gima ginyalo followers go kinya mi gimoro, inyalo bedo kigaga koko ka diere ma ineno sani maybe onyalo bedo gi nini nikech siasa dhi mbele dhi chakre mbele ka. Bingene Mosh no riembo gari manyien. Tingeni simbo Mosh wana en waterproof okma. Bwana luoro ji. Oriembo gari manyien. Onyiew ni gari. Onyiew ni gari na. Bana mago geche mimi gi. The other time no kinena ka temo ga chomo jwana manyien ka koro pod ene jwala. Maka jok matiyo kodu. Mi ugari mondo ugol go video. Yani chopo ni mari bitiyo go. To mari bitiyo go tapenyi ko mari nyalo wuonda ni ano Mosh wanawa nigi gari nikech koko magigo Jakaranda ka
To mane tama no mako mane dwa mako kama wuod Kisumu kama wa Kisumu inu mondo odhi State House omia piko alafu tikawe tigo kode picha tiore idho gate osenyis soja niya kochopo kanye to gwem henje kabisa no gwem henje ma kochopo pap kata wacha dier to mage jok midwaro wacha dier kiko brag na okawa piko monanto omia piko no wacha dier omoch nyinti ngena dier otamo gi wacho nikech seche moko imigi ndogo iye ka koro ambiti gichalo kaka Mr. Kede ginigo widha no pan nigo to onge nikech noseloso nying koko ng'eny to dhoge to koko ema dhano go mang'eny gichalo ineno jogo duto te gi artist marwako nyororo jogo nie liga achiel gini loso kodgi pesa kwanza jokoko gi to kore loso go pesa kabisa achiel marwako nyororo kapok otieko marwako nyororo to onge pesa kata Elvis Kadori rwako nyororo to onge pesa nego adie maybe kanyo to nwang'o dayo moro but yes kanyo to nwang'o dayo moro to igo ne mamono gi nyaka nwang'o nini emomiyo ok nyal luongi nikech ng'ato dwa luongi dwa timo ne ang'o nini idwa kelo ne faida mane bwana ineno Omari in isebedo gi jogi duto te tiktokers mago wika TikTok ka moko be ibedo go ka ng'eny kodgi ka nyaka nani gini nyaka kimbi gini ng'eny kodgi ka kimbi be lwete ni non ata penye nosiepeni sani en osiepeni en gang'o in eminyalo maybe nyocha bo nwang'o dayo moro sekete mal nikech siasa to norumo kimbi ni ganye sani kimbi dong en ka kanye kimbi ni ka sani en kanye ini samori nyalo kata ng'ama ni euro sani kimbi ni kanye kimbi donyo neno ka odonje gari moro to wuok imake video donga ni bwana jogi tiyogo odonje gari moro Prado moro mating to wuok to chako wuok odonjo macha en kama ne Nairobi ka dhane puth wadgi koro gini puri kabisa puri ma chieng realize inosega puri mokomi ma ng'ato sekeyo kuomi ki realize ne tiwei mano olokre bungu kanyero bana jogi osego koko masani jok manochako go koko sani higni 3 ma nyocha wapano ringo kata mana gi TX pod wuotho mana gi tiendgi ka chiayi lakini nuro kanga to gerore nuro kanga to ento kanya wuoyi nikech ing'ene ento donge skul nyocha odokie maybe donge nodokie skul mo graduate maybe ochulo fee nodokie skul tim no research kwarado next ing'e adieri mantie between Umoja Nawa mantiere between TikTokers miwacho gi teto gi wasani but masani wacho magik but anyalo tiyo kanyiso gi niya kata jok moko mana ing'en kata jo Saudi ma oro pesa ka ging'e niya magi brand ambassador an kaminena ni aringo ga piko na to pokanyono State House gitienda taringo ga piko na ang'eyo jogo ne bed niya jok moko mago wigi ka ginyalo alafu ng'ene gima duka fwen kisechako go wi tibedo gat mo very lazy makopo ni life bagi timbo mamanyo mana miyo moro okay ema nyalo konyi aneno ka directors kona ne gidwa gine koro joma oro pesa from kumiluoke sende jogo bedaware ng'eny jogi gin conmens ng'eny artist moko gi tiktokers moko celeb gi ng'eny gi gin conmens kata mana ne uchoko ni nyocho wuok ka yanyo ji ja kidini cha nyocho wuok ka yanyo ji to ne uchoko ni ja kidini to Movin
nyocho duogo ka yanyo ji an gi records go ka e live nyocho duogo ka yanyo bang' kusechokone oyanyo abro oro ni bo winjo no yanyo ji tuchokone koro ipurou mahadhu to kata ma nying be minyalo mi nying be idong ka in nameless kama inyalo terie be onge in chamiti wei mane gima jogo nyalo timo mogik. Erokamano nyakwara Mogi. Be aware. Beduru motang', un joma nyiri. Beduru motang'. Ni ng'ata celeb mora TikToker mora artist upcoming mora mineno ka osetieko dweche 5 kok gol thum ama ok nenere, ng'ano odich piny ka otimo handaswekra. Erokamano to wuondi pod en gi nying. Erokamano nyakwara Mogi. Bwana engineer be olwero ji kawuono. Yalo olwero mane magaya. Adwani odhi otimnwa research maber. On Saturday wan kode kendo ma pod iluongo ni Landos kaka inyalo neno ka nyakwara Mogi. Landos ni kaendi B Center, nadwa wacho ni Greenspan, ni Landos ni B Center. Kichopo many Landos idhi yudo ka en kuma yweyo bere seriously. Ma pod en LTN Luo Trending Nation, and for those people mosebedo kodwa nyaka nwachaki, jok mokonyo e kamera, jomono osebedo ka watch, ka comment, we thank you so much and keep it here. It's LTN Luo Trending Nation. Wan kaendi every week, inyalo biro ka anytime. Landos kae ma joluo ywe, kae ma celebrities ywe, jok mose make it in life. Otherwise, thank you so much Komala, big up. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.